en 1950. Okay. Mana we ameda matin kende. Koro Benjamin owacho process mar law to nitie process mar land control bende. Koro kidwa dirgi gimikwongo itimo mokwongo nitie form mitimo nade mifilo. To form ni iyude kanye to pesa ni ichulo kanye, ichulo Ministry of Lands. Okay. Koro idhi registry. Ingeni jopiny samoro idhi registry gango gi search notification ja. Nitie form. Form inyalo yudo kata kuom lawyer kata e ministry. Kise yudo form no to nitiere pesa manyaka ichul. Koro japiny onego ng'e ni to form itero kanye to pesa ichulo kanye. Kik ironge ng'ate korido ni anyalo konyi bi akonyi. Kae to pesa ni timo ng'owa, pesa ni lal. Idhi e registry. Okay. Ichulo pesa. Kise chulo mano miluongo ni fees mar hearing. Donge joka gichalo kaka court moro matin mar weche mag puotheni. Koro kise filo to sami dhi timo application cha ibedo gi receipt ni. Kae tiketo e application form nicha. Sami tero ne Land Control Board. Okay. Koro kise tero to gibiro ng'isi ni ibi chieng' machalo kama. Ginyalo ng'isi kata 7 days nikech giromo ga aparo ng'eny giromo dichiel e dwe. Once in a month. Koro kise tero kise biro gi form cha attach application ni to gibiro luongi. Koro chieng' ma giluongi no donge ma koro explain negi gimidwaro ni mondo gitim ni. Ka gimiyo gi time onyalo bedo kata ndalo 7 kama to gibiro luongi to ginyisi ni bi chieng' ma kama. Koro chieng' mibiro no emikete kwayo nicha. Okay. Kiseketo kwayo nicha ginyalo miyo gi time kendo mondo gi respond. Okay. To mana kaka Benjamin nowacho ginyalo yieni ni mondo itim ang'owa idhi mbele gi plan mane in go no kata ginyalo tamore. Okay. Koro ka gitamore to ginyalo ng'isi ni dhi mondo iduog gi gini. Mondo girini odhi through the documents machalo kama. Okay. Koro kiduogo kodgi ginyalo kalo. Kata ginyalo wacho ni gini dwa timo ni gini tapana, gini ok wayieni. Koro imany yo machielo midhigo mbele. Kamano. Okay.